Kinde mang'eny e pacho kaeri, ji paro ni lweny nyalo miyo giyudo gino ma gidwaro, to thothne josiasa tiyo kod jopiny e yo marach, ahinya ahinya to ojende, wach mamiyo ojende nyalo lalo ngimagi kata mwandu bende nyalo kethore. Magi gin duol ma jopiny thoro winjo ahinya e kinde mag siasa gi yiero. Rakruok e kind ojende gi obila kinde ka kinde ma itimo yiero e pacho kaeri. No election, no reform, no election. Silamo must go. Silamo must go. We are tired. E bomanieri ma Kisumu, rakruok ma kamago osene e kinde mokadho chien kendo ng'eny e alwora ma Kondele. Penjo maduong' ma wanyalo penjore en ni ang'o ma jopiny yudo e rakruok ma kamago. Kata kamano, nitiere riwruok mar ojende mong'ere ni Rural Small Entrepreneurs CBO puonjo ojende rach ma bende ginyalo yudo ka itiyo kodgi marach e mag. Samuel Okoth Opolo ne en jatene kendo jatend jogo mane otelo ne weche mag ng'anyo e kindego eko mag siasa e Kondele. Kata kamano, sani oseyudo ler. Kisumu kaka nabiro kasetieko college, natimo accounting. So kana biro to napo ka donje tielo, maybe gisana nyalo luonge ni na donje tielo mamarach. Na alwar Kondele ma nabedo the ring leader mar Joma Bakidi. So nene an jogo ma ka jasiasa biro timanyo. Idwano los rally kose idwano keth rally. Weche ariyo. Kidwano keth rally tinyisa ni rally no idhi goye kanye. Tinitieka tieka koro weche te iwe wiya. Kani chich ni rally ni idwa kethi. Tidwa ni rally odhi successful. Ibiro timanya tinyisa ni rally ni no idhi goye kanye. Koro joma dwa dhi ketho rally go wan jok mane rakre godo. Then by the end of the day nwagi siling 100. Adhi ot kakan bingwa aneno ni atek jasiasa manya. Kokadhe riwruok mar Rural Small Entrepreneurs, ojende kaka Samuel Opolo mane jotene e Bayokidi e kindego eko mag ng'anyo sani koro olokore. Nwafwenyo ni bedo ni ng'ato onge gi gimosomo kata tich lwedo ma ng'ato somo ema kelo tabu mang'eny mag koso tije. Omiyo nwang'iyo yo mane wanyalo puonjogo jo youth wetewa gik miluongo ni tich lwedo kata kisungu deno ni apprenticeship training. Achiel kuom tije lwedo ma wapuonjo jowetewa ma jo youth oting'o goyo randa, oting'o gimiluongo ni plumbing, oting'o gimiluongo ni masonry, oting'o gimiluongo ni graphic designing, goro gi computer, oting'o gimiluongo ni tailoring kata dressmaking, tueng'o. Gigi watimo ne jowetewa moyie mondo som kodwa nono ma ok gichulowa. Ang'o momiyo wapuonjogi nono ma ok gichulwa? Wan kaka grubni, an kaka Victor Bingi nadonjo Kondele ma abayo kidi Kondele, ma wachamo tiagas Kondele, josiasa ka tiyo kodwa yore mopogore opogore. Mi siling 100 tikoni dhi keth rally mar ng'ane gini, imi siling 100 ti ineno ni koriromo in gi pesa. Omiyo wan jok mano samoro no bayo tho matin nikech jok ma ne wantie go nodong' e ndara, jok moko notho, nogo gi bunde, jok moko nohinyore kabisa. Omiyo en grup ma waloso mondo wawuogo gi jo youth wetewa ni jothurwa kata yaro jasiasa moro machalo nade. Ng'e ni chieng' ma jasiasa otiyo kodi midhi ketho gir mwandu wadu kata timo looting momaki, jasiasa ok bi chung' kodi e court, jasiasa ok bi goli. Jasiasa dwari mana seche ma odich ma odwaro ni serve ne interest mare. Samuel mane odonje weche mag ng'anyo nikech aola mar Mbese tok tieko skul kod koso yudo tich, ne oyudo thuolo mar tiegruok gi riwruogno kendo gie sani bang' hocho makare mikwongo timne ojende, timbene oselokore ahinya kendo oseyudo tich motimo e cyber ne owuon kendo ondiko nyaka jok moko tich. Ne gikawo magitera through cyber cave operation within 3 or 4 months, 2 weeks.
Kana wuok kanyo, I decided to yaw mara. Naamua mondo koro adhi ayaw cyber mara. Keche kaluwore ni aseneno sense, kane gi cancel ananeno sense ni onge gima atitimo e maisha. I waste my potential energy as a youth e timo gik moko nyalo konya. Then I went back, as I speak to you, kana dok back to Kondele, na yuayo chunje mang'eny. Samo weni wan gi group mo Kondele miluongo ni Kondele Youth for Change, ma we are focused wadwa loke sako. As we speak right now, pod watemo yuayo manitie. Kech kata mana joluno wacho nango, alayo nyaka bed gi tama. Pod watemo yuayo tamago mondo odonje iwa mondo tamagi bochiegi. But samo weni Kondele en estate ma ji odake, tena a center. Koro ng'eni nitiere pastor da Kondele, jakuo da Kondele, jawala chabo da Kondele. Koro Kondele ji okikore. So ng'ama will to join wa, wabiro kao to obo konyo wa yuayo chunje mamoko. So as I speak to you right now, I'm owning my cyber. Kopogore kod konyo ojende ma Kondele mondo olok timbegi, Migosi Victor Obingi bende yango ni en gombogi mondo gikony ojende machuo kod manyiri maonge oboke mora mora mar somo mondo mikik gidonje timbe njore nikech ng'enyne koso tich ema miyo rowere donje timbe njore kendo itiyo kod gi marach. Group wani watarget jok maonge gi pepa, mano jok moko somo, to wachako target jok ma osomo man gi pepa, lakini in the meantime onge gi tich motimo nade motimo. Omiyo group wani waonge gi curriculum mo wapuonjo. Group wani wapuonjo tich mineno koda wang'. Nyiso ni you learn through imitation. Ineno kaka ng'ato twengo lewni, kata kaka ng'ato keto simiti e ikidi, to imbi puonjori. Ineno IT puonjori, you imitate and then you learn in the process. And again, among women groups, wapuonjo jo youth kata matemo ya ohala, to bedi oluor pesa mar ohala. Weka pesa ohala idhi manyo go Slay Queen. Weka pesa yo matek ai ng'iewo simu mar Samsung J10. Kiny iga manyini dwani chak ng'iewo Samsung J12. Kao pesa ni bed gi priorities. Weka pesa ni kethi yor madho kong'o, kata ni in kiyoro pesa pe wandi kokelo ni pesa to ine dhi ng'iewo ne jowadu kong'o. Watemo mago bende gin gik mawapuonjo mana mondo wa increase knowledge mar jowa mondo gi make informed choices. Adieri king'iyo Kisumu waka, kong'o ng'eny, chore ng'eny, iye mondo ng'eny. Ang'o ma rach ich momondo kelo? Ich momondo kelo school dropout. To school dropout kelo early marriage. Early marriage kelo early family breakups. Early family breakups kelo increased number of street families. Number of street families kelo increased crime rate. Makuo koro ng'eny nikech ji onge gi tich magitim. Koro mago are one of the things mwatemo puonjo ji kabisa. Yes. Moko kuom rowere manyiri moseyudo nono kokale riwruogno wacho ni riwruogno osemiyo gipogore kod timbe njore kod gamo remo chon. Kana join group ni osekonya nikech kana dala kacha kana atimo form 4 ne gik mang'eny bire pacha like iasol kaki yud pesa onge inyalo konyorigo kaka in ng'ama nyako. Pachi biro mana ni dhie immoralities, idhi manyo pesa mabiro ma boyfriend nini. To kana join naduka yudo ni gini nyalo loko pacha nikech mondo mi sama koro iwacho ni dhi manyo boyfriend kuchucho, pachi ni mana e tiyo tich manyalo miyi gimoro after the end of it. Tijni osemiya ang'eyo gik mang'eny kendo sani ang'eyo typing, anyalo type, anyalo loso ne customer gire printing, ang'eyo gik mang'eny. RSE osekonya mang'eny. Before adonj RSE na after mawuok e high school ne onge gima timo. Koro ing'eni naneno advertisement mar RSE CBO.
koro ema natimo application, then I was called to do that training. Koro negiluonga, then I did their office, then they gave me training free of charge. So they taught me how to do business management. I did co-business. Then they also trained me in cyber cafe management. For now, I know how to manage cyber. I know everything in cyber, printing bulk, publishing, and everything that is in cyber. I know how to do. Kata obedo ni riwruok mar Rural Small Entrepreneurs timo tich maber mar konyo ojende, gikwayo ng'ata manyalo wuok oko obi okonygi nikech thothne gigombo tiyo kod migepe maok mag piny owacho kod sirikal mag counties e pachoka mondo gitieg rowere e yo makare. Kuom gik matek ma samoro wanyalo kale, achiel kuomgi waonge gik moromo. We have no enough facilities. Koro iyudo ka samoro ng'ato osepuonjo, osedhi under training mokoni etoto odwaro ni mondo to computers ma wan godo nok. Kuonde ma samoro wadwa ni mondo wa plant nok. Samoro ng'ani en okoni en to dwa ni mondo chak loso kata geche kata otim mane. Koro iyudo na achiel kuom gik ma wayudo godo ma wayudo katek, wan gi inadequate facilities, gik ma wan godo ok oromo. Ariyo ne mano, iyudo ka samoro wadwaro ni mondo wayaw kata badwa kuonde moko. To pod maduoka mana ni facilities ok oromo nikech ng'ato samoro dak e town, to samoro dak Kibos. To kuma wan to watime gini, to wan to watime town. Ng'ani kaka obiro biro town ma pile pile, tek nikech ng'ato ok de wuodhi are Kibos nyaka town center. To kopo ni dwa nyalo bedo gi gik moromo, mashinde wa moromo, wanyalo keto branches wa bede wa moko wanyalo yawo kuonde mamoko mondo miyo okony ji oyud magi, oyud services wa e yo mayot kaka nyalore mondo gikonyre. One thing mwakwayo county government ma Kisumu, ma Homa Bay, ma Migori to gi Siaya, nikech jok mwasepuonjogi ae counties go te. Wadwa ni mondo walink up kodu kaka partners, mondo wabed collection points mag TVET interested persons. Mondo kwa yiro nyathi ma gombo timo randa, mokia ni kare TVET center machiegni kod gigo e randa. Koro wanyiso ni wayudo nuji abich, wamiugi mewa, wayudo nuji apar, wamiu weuru mondi, something like that. Secondly, akwayo NGOs, non-governmental organization, matimo the same thing, ilo ni social entrepreneurship. Wago mondo wabed kodu, watim gimoro achiel, wakoni wati kodu as partners. Wanyalo konyo identify the key populations that you guys need. Wasa interact. We are alumnus of political, chaos or politically instigated chaos. Wase kalokanyo. So we can easily help you reach your target. Again, wakwayo ng'ata mang'iyo wa sani ni watimo tailoring lessons. Tailoring lessons watiyo gi material ma wang'iyo gi pesa wa. Kopo ni digo mo ni nyeonwa kata mana material achiel ma nyathi mane masomo kodwa olosgo dummy, olosgo sample. Kata watigo seche mwapuonje, wakwai ni inyeonwa. Ka idigo miyowa computer mondo wapuonje, wakwai ni imiyowa. Ka digo joinwa, ka digo mondo iti kodwa, wakwai ni iyebi. En ting' marwa kaka oganda mar bero ngima rowere ma osebed ka yango ka jotelo makiny. En tij josiasa mar jiwogi mondo gibed gi dongruok maber. En gino marach ka josiasa donjore kendo tiyo marach gi ojiende e kinde ka kinde mag siasa. Warit ojende gine piny makiny. Ne Lolwe TV kowuok e kaunti ma Kisumu, Anna Joyce Oduor.